Komachielo en riwruok mar Safaricom M-Pesa Foundation olando ni koro gibiro keto omenda maromo $25 mar siro gedo mar kar konyruok mar joma mine kanyakla kod kar pimo tuo kata laboratory unit e od thieth Manyangu Health Center mayudore sub-county ma Ugenya e kaunti ma Siaya. Kane oloso e kinde nyasi mar keto mise mar gedono, jakom mar riwruogno mano Joseph Ogutu ne owacho ni koro gimakore gi piny owacho mar kaunti ma Siaya mar ting'o malo chenro mopogore opogore e osiptandno. Kowuok e kaunti no ma Siaya, George Amolo gi ler mathoth e wachni. Kano wuoye kinde manyo gichako ayanga gedo mar ward mar mine ma odhi konyore kar od thieth Manyangu kuno, jakom riwruok mar Safaricom M-Pesa Foundation migosi Joseph Ogutu nofulo ni gitudore gi piny owacho ma Siaya County mondo giber yore thieth nimar ok gidwar ni ng'ama miyo wito ngimane nikech odhi nyuol. We are going to spend 25 million shillings in this facility. Wabiro keto maternity health center kaeni to adwaro ni ok en maternity kende, beds mag delivery kama mon nyuole wabiro keto. Wadwaro ni lab obed kaeni. The partnership between ourselves and the Siaya County government will continue to make sure that no woman should die in the process of giving birth to a child. Magi owacho ka gavana ma Siaya James Orengo opuoyo chenro mopogore opogore mar riwruogno osebedo katimo e pacho kae kendo singo dhi nyime bedo kodgi gi tudruok ka ofulo ni gin kaka piny owacho mar kaunti gin bende pod gibiro dhi nyime gi medo bero yore mag chiwo thieth. I want to appreciate the work that is being done by Safaricom M-Pesa Foundation. You're making an impactful difference to people's lives and we'll continue working with you. Ae to koro suptal wanyalo wacho ni maduong' Ugenya ka en Ukwala. Koro wachako higa kawagero additional facility wadwa tiyo gi pesa maromo $50,000,000 kiga imedo go suptal ma Ukwala. Nyako rang weche mag health e yo makare mondo weche mag tuocho dog piny. Gavana Orengo medo ni gin bende gi chenro mar bero weche mag ohala e moko kuom chirni ma Ugenya kuno. Koro nawacho ni ka wakelo maternity Nyanguka to Sifuyo to koro wadwa gere siro. To siro mwadwa gero Sifuyo wadwara modern market ma ka wachako higa ni to waketo foundation to Ukwala kanyo obende wadwa gero market, modern market marom gi megero Sifuyo. Ae watiyo gi national government e weche mag nderni. Wadwaro ma county moko bendo dhi national government. Jatelono bende osingo neno ni gibero yore mag wuoth kokalo e tudruok gi piny owacho mamalo. Ma kind Ukwala kod Ligingo kendo kia Ukwala kibiro nyako bet nyaka watim ndara ma ubedo upgraded wadwano watimo ndara ma compacted manyalo kalo kata higa achiel kata ariyo kopok otimne repair. Koro we want to give value for the money we spend in public projects. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor